Oi morenya kwa Ramogi John kamora mora maintiere ageno notieno mari dimbele eyo makare machigni eneno weche manyiena mago imore Ramogi TV odichieng makawuono waiko ni mathoth to magi thuond weche mawamiyo pek. Today is a very important day. We are doing two things that are very important while we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods. Kenya e odiochieng pidho yien kosi paso kenge magrito aluora. Obila ma Athi River ochako timo nonro kaluore kod nek ma koch mar Sheila Odoyo jamiel mar Ohangla ka chich maduong iwacho ni en jaode. We shall analyze each and every evidence that was submitted to this committee by all parties and make our findings in accordance with the requirements of Article 152(9) of the Constitution. Chalmar jatend migao mar pur Kalenturi koroni e luet komiti moyiedhi mar od bura tok tieko winjo neno kuom jokanyo. Ramogi John parni weche makamagi neno gi achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa ibiro yudo Ramogi TV, mbui marwa mar X ibiro yudo wa Ramogi TV, YouTube ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Bed kodo nyaka giko nyinga Joyce Odur, jeloko marwa en Wilson Ochuka. Obila ma Athi River manyo atich moro mitudo kod nek mar jamiel mar Ohangla Sheila Odoyo e kar dak ma Hillview Athi River e county ma Machakos. Kaluore kod report mar obila, ringre Sheila no yud e ode chieng' tich ang'wen kar saa 7 mar odiochieng' kod nyare mane rik tero ne chiemb migago kachiena. Ne walimo ode kod kare mar ohala mayudore Umoja kendo ikoni report makamae. Kar saa 7 odiochieng' mar tich ang'wen, jodak ma Hillview Athi River e county ma Machakos nobedo kod buoka bang' winjo nduru kowuok e ot namba 27 kama nyar mosenindo noyudo ringre mingi e yotanda. Kaluore kod jiran gi Richard Chesebe, masira makamano okelo negi buok gin bende kaka jodak makanyo nikech onge koko mora mora mane giwinjo kowuok e odno otieno mane masira makamano otimore. Mimi ndio ni immediate neighbor, lakini nafikiria ukiangalia estate na vile nyumba zetu zimetengenezwa si rahisi ujui chenye kinaendelea sana kwa jirani. Lakini ile kitu ambayo sisi tunaweza sema ni wakati iliwadia mchana ya jana sasa saa 7 ndio watoto walianza kupiga nduru hapa kwa sababu mtoto mmoja wa Iboma alitoka nje akisema mama yao amewawa, na asubuhi walikuwa wamempelekea breakfast hakunywa. So wakati walikuwa wanampelekea lunch, na unajua kawaida wamezoea labda mama huwa analala mchana, so hawakuona kama labda kuna tashwishi yote huenda yuko hai ama yuko hai. Sasa mambo yote ilianza kujulikana kuanzia jana saa 7. Chesebe wacho ni familia mar mosenindo Sheila Odoyo ne poko budho nyaka ne gidonj e kar dagno kendo kaluore kod chal mar ohala mane giloko thothne ne giduogo e chuny otieno kendo neno gi ne bet teka. Familia imekuja hapa muda mfupi sana na wamemaliza kama miezi 2 tangu wakuje kwenye estate, na ukiangalia nature ya kazi yao ni kwamba labda mara mingi huwa inafanyika usiku kwa sababu mchana wao huwa wako nyumbani hapa, lakini usiku unapata wako gari haiko, watoto ndio wanakuwa wako area. So inamaanisha labda wana biashara yenye wanafanya huko nje ambayo inahitaji labda majukumu ya usiku. Masira makamano Chesebe wacho ni oweyo nyithindo ang'wen ma mosenindo Sheila oweyo chien gi lit kod buok kendo ginyal kata pimo gimane otimore. Wako kimya kuanzia jana, wako kwa huzuni, alafu pia hatuja pata ile nguvu kama watu wa estate kutaka kuingilia ndani ya affairs ya watoto. Lakini sasa kulingana na wale marafiki wachache wenye wanakuja ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kulingana na hao wanasema wamekuwa na mambo moja mbili kwa sababu wako na biashara kule Umoja. Labda hiyo ndio imeleta hii mgogoro kiasi. Kata kamano wacho ni gin kaka jodak ma Hillview gika uting mar chiwo arita ne nyithindogo e kinde ma obila dhi mbele kod timo nonro. Ile kitu ambayo tumefanya kama estate ni kuhakikisha kwamba watoto wako salama because ni watoto wadogo ambaye wa kwanza nafikiri ndio wameingia tu university na yule mdogo sana ni mtoto wako PP2. Tumejaribu kusanya kidogo yenye tunaweza ili kuhakikisha wamekula, wamelala vizuri, na pia tunawasiliana na police station. Bang'o ke kar dak ma Hillview
ne wadhi achiel kachiel nyaka kar dak ma Umoja kama mosenindo Sheila kod jaherane Jackson Bambo ma en achich maduong' e nek mar Sheila ne ni kod kar ohala mar Martha. Johala e alworano bende nigi lit bang' winjo masirano. Giwacho ni mosenindo Sheila kaachiel kod Jackson ne nigi gwandruok matin, kata kamano ne gin johera kendo ne gitongo na e kargino mar ohala. Kuko na mvurugano kila wakati, lakini mtu akikunywa pombe unaelewanga juu jamaa BF wanawake wanakuanga wa KBF. Mimi Sheila sijamjua sana, lakini mimi nilikuwa tu namwona ananipatia kazi, ananiita, ananitumatuma hivyo. Sheila alikuwa mtu mlive sana. Alikuwa mtu mlive sana. Debi alikuwa mtu mpole sana. Alikuwa mtu mpole sana. Sasa hatuwezi jua kilichofanya akafanya hicho kitendo. Kaluwore kod lipot mar obila, ringre Sheila Odoyo noyudi e otanda mare kong'ad ng'ute. OCPD matesend obila ma Athi River Lucky Tone mane wawuoyo godo e yor simu wacho ni gitimo nonro e wi nek makamano, ka bende gimanyo ndach Jackson Bambo ma en achich maduong' e nek mar Sheila ma nyaka sani oloro simbege duto kendo nonene mogik e gwenge ma Narok tok wilo nyamburko mane owuok godo. Jatend piny Kenya otelo ne oganda jo Kenya e chenro mag pidho yiende e konde mopogore pachoka. Jotelo kod jopiny ne oloro apise gi kawuono kendo keto e tim chik mane jatend piny ogolo juma mokalo ni ji okaw yueyo kawuono chieng' tich abich. Kawuono bende jo Kenya ne paro jogo mane owito ngimagi e masira mane okel kod oula. Sirikal ojiwo oganda modak e genga oche mondo odar. Cleophas Oluoch miwa ler kaka jotelo ne otelo e chenro mag pidho yiende. Higa mokalo sirkal ne ochako chenro mag pidho yiende ka gin kod ageta mar pidho yiende maromo bilion 15 e pacho kae kochopo higa mar 2032. Oganda ne oyudo thuolo odiochieng' ma kawuono mar yueyo kendo ne ojiwgi mondo gipidh yiende. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya e chenro mar pidho yiende konde mopogore pacho ka. Ne ochako pidho yiende bungu ma Karua Forest mayudore Maragwa e kaunti ma Murang'a. Ruto oyango ni mano biro konyo e duoko piny kethruok mar kor lwasi. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims, today we also do what we must and to deal with that by making sure that we do something about our environment. Magiende makawuono timore kinde ma sirkal daro jopiny kawuok e genga oche. Jatend piny Kenya oyango ni Kenya opidho yiende maromo milion 200 kawuono. Tafadhali jameni, mimi nataka niwaulize, tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Wale wanaishi katika riparian reserve, tumesema tutawasaidia, tutawarelocate na tutawapatia msaada, and that is the reason today in Kenya we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Jatend migepe mopogore opogore pacho ka ne ochopo mar konyo e chenrogi. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero chenro ma sirkal oketo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Nimesema katika mwezi moja umepita tumepoteza zaidi ya watu 257 ambao wamekufa kwa sababu ya maji. Hiyo ni tisho kubwa sana katika usalama wetu. Hata wale magaidi tunapigana nao hawajaua watu wengi hivyo katika miaka ambayo imetangulia hapa. Jima ogedo e genga oche bende omisie makende mondo gidar nono to sirkal biro darogi. Lazima watoke katika sehemu zilizotengewa mito kulingana na sheria za nchi yetu. Tujionego dar nang'o. Sababu ni kwanza kabisa ni kwa usalama wao, na pili ni kwa sababu ya usalama wetu sisi zote kama taifa, kwa sababu janga kama hili ni tisho kwa usalama wa taifa letu. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto opuoyo jopiny kuom wuok oko kendo pidho yien odiochieng'ni ma kawuono. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti, na tunashukuru Mungu
maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi. Jatend piny Kenya William Ruto olando ni jatend joten migepe Musalia Mudavadi biro telo e chenro mag pidho yiende juma manyien chieng' wuok tich, kaeto bang'e migepe ka migepe biro luwo nyaka chieng' Kenya chop lek mage. Penjo maduong' ma ipenjo en ang'o momiyo wapidho yien. Yiende opidhe gwenge mathoth ahinya odiochieng' ma kawuono ma oula osebedo ka kele midhiero. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jatend migao mar apeyni Kipchumba Murkomen oyango ni migape dhika bunge mag gembe mayudore e kar chung' od bura ma Suba North kendo gidhi pidho yiende tielo milion 3 kaka yorno mar bero alwora kod kedo gi pek ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Ma oyango e chenro pidho yiende ma bende notim e kaunti ma Migori. Ali Abich nigi mathoth. Chenro mar pith yiende kaunti ma Homa Bay ne otere bunge mag gembe ma yudore ka chud bura ma Suba North mano pidhe tielo mag yiende 100,000. Chenro ma be ne otele kwa jatend migao mara peni e pacho ka Kipchumba Murkomen. Tunajua kwamba tuko na janga taifa letu, na hiyo janga imetokana na ile shida ya tabianchi, ile inaitwa climate change. Lazima sisi leo tupande miti kubadilisha ile climate yetu yenye tuko nayo kama taifa. Na hii sio ati itakuwa ni kazi ya wizara ya msitu peke yake, hapana. Hii ni kila mmoja, kila Mkenya. Bunge mag gembe inachiel kuom bunge kaunti ma Homa Bay mani kod kwand yiende mani piny ma okel kod wach ng'olo yiende yaoyaye ka Murkomen ne oyango ni migao mare no koro dhi kawo bungu no kendo gidhi chung' e chenro mar pith yien tielo milion 3 kendo gibiro neno ni yiende go eko riti. Sisi tumeadopt hii forest imekuwa yetu permanently mpaka ijae miti. Na kwa hivyo nimepata chairman wa CFA hapo hapa. Tutakubaliana gavana na serikali kuu na nikisaidiwa pia na Ministry of Interior na PS Ray hapo hapa. Tunataka CFA ya hapa, wananchi wa hapa wenyewe wakuwe ndio wanapanda hiyo miti na watachunga mpaka ikuwe kubwa. Jagoro maungirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende noyuoro chenro mar pith yien gode mag gembe ne oyango ber mar tiyo kanyakla e wach mar pith yien mar kedo gi pek mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Our national government administration officers are at hand to work closely with our colleagues from Kenya Forestry and the county government and the local leadership to ensure that in a matter of years these hills will not be as bare as they are today. Change na hii mambo ya deforestation, it does not affect one government or the other. That is why we are united here to plant trees. Na tumesema si mchezo. Na kama umekuja kupanda mti moja, pole. Pole sana, because we are each planting more than 100+ trees. Chenro mar pith yien bende odhi nyime kaunti ma Migori mane otele kod jagoro maungirore e migao mar somo ma ochung'ne kuonde tiegruok mag lwedo mane okwayo jodak e kaunti no mondo were kod tim mar ketho yien kod aoche manie alwora no. Ne ojiwo jopiny mawuok e kaunti ma Migori mondo odhi nyime kod pith mar yien kaka yor kedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Today was 100,000 trees for this county where I have been sent, and divided by the sub-county. Every sub-county is supposed to do 8,400 trees. We can, as an individual, as a country, as individuals, take the responsibility and ensure that our environment is recovered. Samoro ndalo ma oro biro wayudo ka pi jomokunyo yewni wayudo ka yewni giduono nikech pi moromo ok donje i lo mondo pi ogudre lo kuma gijagudore ga ntiere banks mag pi e lo ka koro kwa pedho yien to banks mag lo gi bro recharge iluongo gi ni aquifers bro recharge mano konyowa wawegi kata kapok wawacho wach mar global warming. Yien mwapidho gi bende nitiere gi tije mopogore moko wanyalo tiyo go wawegi e miechewa. Wanyalo timo go gik mang'eny moko kuom gi wapidho go nyaka jamni. Koro miyo onego wapidha yien kata kwa wach mar climate change wapidh mondo umuhimu mwayudo ber margi okwongo konywa monde kapok wadhi handle climate change. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jagoro maungirore e migao mar arita Raymond Omolo okoni sirikal dhi daro familia masani ojote skunde ma opogore e kaunti ma Homa Bay mar chiwo thuolo ne jopuonjre donjo e skul juma manyien.
Omolo koni giseketo chenro makare mar daro familiago kendo tero gi kuonde makoro gidhi temo jote kanyakla kod chwalo negi kony ma opogore opogore. Skunde adek magin skund primary ma Osodo, skund primary ma Kobuya kod skund sekondari ma Osodo maduto nitiere kar chung'od bura ma Karachuonyo e skunde masani familiago ojote. In the county of Homa Bay, we have our colleagues who are still in camps, and we continue to provide food and non-food supplies so that they can regain their livelihoods in the way that is expected. And with the expected opening or reopening of schools on Monday, we'll have to move at least one or two of the camps in Homa Bay County outside the school so that then the school program can go on uninterrupted. Okwajo pinya Kenya mondo oriure kanyakla e kedo kod midhiero mopogore mikelo kod lokruok e chal futo mar kor lwasi kokalo kuom pidho yiende. Kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jopinyno kwa mondo otim mae kaka yorno mar chopo lek jatend piny William Ruto mar keto piny Kenya mamajan kokalo kuom pidho yiende bilion 15. E kaunti ma Kisumu, migawo mok mar piny owacho mong'ere kaka Trevor Ombija Foundation motelne kod jalendo mar auma e wang' jowi mar Citizen kod Ramogi. Trevor Ombija ne otelo e chenro mar pidho yien e skunde mayudore e Ward Sario, Mawe kod North Nyakach, Kamuting'o, Nyong'ong'a kod Rai mane gichiwe yiende 2,000 moro ka moro. Kano wach gi sirikal ni kawuono mondo wayanga chieng' mar pidho yien. Wan kaka migawo mar Trevor Ombija Foundation no watimo mano mwaikore makoro pidho yien mar 4,000 alfari pidho kawuono ka West Nyakach Nyong'ong'a kwa wuok ka kendo to nyaka Rai mantie North Nyakach baketo kuro yien 2,000. Wan gi pina ma pong' wuok ka nikech yien tin pi yamo aka no goyo na donjo ka para to gengi to muko na nikech yien onge. Koro ko pidh yien to gengi ma pi muko mar nam no ok bi mukore ya pi wuok ko manam ok dhi pong'. Wadwa jiwo ji an kaka jakom mar flood control committee wadwa jiwo ji kendo wadwa make sure ni ji opidho yien gweng'ni. Wadhi tiyo gi chief mochimo manyien Seth Agwanda mondo konyo mobilize ji mondo wayud yien mang'eny mondo wapidh yien nikech koro kwatimo mano to ko biro gi chandruok kech bang' flood wan gi chandruok mar oro. Migawo no bende ochwalo kony mag chiemo kod gik mamoko ma jogo mane oula odaro miechgi nyalo konyore godo e alworano e kindeni ma midhiero mar oula pod okwako gwenge mopogore pacho ka. Jowa makagi ncha wan gi chandruok mar pi pincho pong' kaka ma jomoko dar kong'iyo chien ka magi jomodak ka modar e miechgi be kaka migawo wakelo negi chiemo kawuono wadwa miyo ji maromo 1,200 mogo mar kuon to gi mogo mar nyuka. Kopogore gi mano bende wakelo negi mattresses maginyalo ninde to gi tents bende wakelo minyalo ninde kech kawuono wayudo ni skunde yawo chieng' Monday koro skunde manya ji okampe ji dhi e skul na koro giwuogi koro wakelo tents mondo koro ka giwuok kanyo kama gidake kata kuondego magibede. E kaunti ma Siaya, jatend migawo mar jotije Moses Kuria notelo e chenro mar pidho yien e skund primar ma Mulaha kuma ne ojiwo jo Kenya mondo nywak lwedo kanyakla e pidho yien kaka yorno mar konyo e rito alwora. Wach mane osir kod jotelo wetene mane owuotho godo mane otielo ni pidho yien e yo manyalo konyo e kedo kod midhiero mopogore kaka mag oula e kind mamoko. It is never too late to do the right thing, and that is why we came here today and we are doing this across all 47 counties. Rais ako huko Murang'a, makamu wake ako huko Bomet, mawaziri wote na ma-PS wote tumeenda katika kona tofauti za Kenya hii katika hii shughuli ya kupanda miti. Hii shughuli vile mmeambiwa tunalenga kupanda miche bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10. As a government, we look forward to providing the required support and leadership to ensure a success of this noble initiative, ultimately mitigating the impacts of climate change, even as we enhance our resilience to combating climate change impacts. Ewi mano, mau yiende 600,000 ne opidhi Siaya. Bang' migawo ma ong'ere kaka One Acre Fund to Pandemity Program golo yiende maromo milion 10 ne jopur mopogore e kor gwenge ma pacho ka. Magi duto
ne odhi nyime kaka yorno maringo odiochieng' makende mane owal kawuono mar pidho yien pachoka kaka yorno mar keto Kenya mamajan kendo kedo kod midhiero kaka magoula, oro kod mamoko mikelo kod lokruok e chal futo mar kor lwasi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jodak ma Mathare mane pio ula odaro e miechegi noyudo kony mag chiemo e kind mwandu mamoko kokale chenro choko omenda mar Saidika mar kambi mar Royal Media Services. Jodak go masani ogoyo tach e kar tiegruok mar Mathare Vocational Training Center noyudo konya mosebed kichwalo kokale chenro no kokale e simu ka idiyo *802#. Kambi goyo punda mar Shabiki notudore kod Saidika kendo chiwo tangi mar Little Fapar mar konyo kano pi maler. We've been able to impact more than 250 lives collectively by providing them food aid and also by collaborating with other corporate institutions. We have seen the generosity of Shabiki offering the 10,000-litre tank for the effort of them collecting and harvesting water during this period, and also ensuring that the people who are being served within this region and the community have clean and safe storage water. Lit kod kuyo nokwako gwenge ma Maimayu e sama ne yiko jodak 13 kuom 61 mane wito ngimagi tok pio ula ywerogi. Ji 13 go ne oike gwenge ma opogore. 3 kuomgi joma ne oiki ne gin nyithindo tok nyasi makanyakla mane otim e gwenge ma Kamusira. Jaod bura ma Naivasha Jane Kihara no kuyo kod jodago kosingo wach miyogi kama nyien mar dake kendo konyogi gero udi manyien. Mimi nilisema hatutavuja kamati kwanza, na tuseme pia sisi tuko na bahati kwa sababu tuko na mili tutazika. Najua kuna wale bado hawajapata wapendwa wao. Kwa hivyo tulisema hatutavuja komiti, lakini tutaendelea. Ile kazi imebaki. Tukiwa na Mheshimiwa Kamau tutafanya. Deputy President alitupa pesa ya kuchunga wale watoto ambao wako shule walibaki ama wanusura, lakini Mungu aliwasaidia. Ndio kama ofisi yangu tukasema tutawalipia school fees. Deputy President alisema tuwanunulie viatu na nguo na vitabu. Kwa hivyo na hiyo pesa alipeana. Kwa hivyo hiyo kazi tutaendelea kufanya. Watu wenye tunaoboleza ni watoto wadogo wenye tunalea, watoto wenye tumelelewa na wao. Sio janga rahisi hata kidogo. Ni ile tu hata hii kusimama, mnatuona tunasimama tu ni kwa sababu tu Mungu ako na hiyo. Yaani ametupea tu hiyo nguvu. Kando na kujengewa, tunataka counselors kwa sababu hawa watu wako traumatized kwa jambo ambalo wamepitia, kwa sababu kupoteza watu wenyu zaidi ya mmoja, wawili, watatu sio jambo rahisi. Wakau yoyo mokwongo eweche manyien mago imore otieno makawuono. Kata kamano weasom moko kuom ote mochwalonwa otieno makawuono. Wilberforce Otieno wacho na winjo lendo kawuok Migori County sani. Wacho kae ni my sincere condolences ne wede kod osiepe Sheila. Weche hera samoro chalo kamano. De akao akwa joma odak mondo manjo hocho ka weche hera kata keny ni kod weche ma konyo weche mag nek. If relationship kata marriage otamore, sometimes ber mondo partners to take a break. Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago wacho ni Joyce Oduor Mosna Odinga Jafuela Mayego awuoro kaka oneg Sheila malit. Rest in peace nyar Jaluo. Joyce wacho kae ni Mai Owino kamine nyar Ngodhe Nyasaye oket chunya Sheila kamokwe obila otim nonro mapiyo kaka nyalore mondo nyithinde oyud ratichgi. Ote machielo iwacho kae ni Anvani kawuok Migori apenjo ni jomidarogi to koro dhi jot
kanye gi koth mapod chweni to skunde be iyawo. Med cholo pachi kata ote moramora kotudore kod weche wa manyien abobedo kasomogi kwa dhi mbele kod weche manyien mago imore. Akaw yoyo madundo kaita duogo adhi nyime kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nungai DJ Smollett le principal de la rumba. Kekwana mwengeji wangu wacho ni tudriko dwa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakra safaga chia nyakasa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pink motigo. Edro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Kekwana mwengeji wangu kumotigo medilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Machiegni kendo Nyakaramogi Ajwang' e weche manyiena mago imore. Migao mar somo ogolo chenro ne skunde e wi okenge ma owinjo gi keti motelo ne yawo skunde wuok tich juma manyiena. E andika kokale jagoro mongirore e migao no Belio Kipsang, skunde kanyakla kod apisas mag somo e gwenge
owinjo ka okengego mar neno ni chenro mag somo oduoge wang'e. Skunde idwaro ni kik keto hinga ne rwako nyithindo dhi mbele kod somo kaka meka uniform kod omenda mag somo, ahinya mago ma midhiero mapiyo ula ohinyo. Skunde mag dhi gi duogo bende oranga kaka nyithindo donjo kendo wuok e skul gi lai maler ne derepe e wi ting'o jopuonjre ka japuonj nyaka bed marango chenro no. Jopuonjre madhi e skul midake idwaro ni obede yo e kinda sa 12 kinyi nyaka sa 12 mamidhiambo. E wach arita jopuonjre idwaro jopuonjre omiler e wi arita e skul moting'o gik ma itimo mar geng'o masira kod hinyruok. Kuonde mokethore e skul bende nyaka losi ka bende idwaro ni giket ohinga mag geng'o piyo ula kendo neno ni klese ni kare. E weche mag puonj, skunde idwaro ni oluta rige mag puonjo netam ni kaka nolandi ka idwaro ni gilos somo mamoko kinde ma somo mamoko ma olal e kinde mane olor skunde kaluore kod piyo ula. Kamano bende kaluore kod koth mamedo chwe, kapo ni koth mapek nyalo ketho chenro, jopuonjre madhi ot to duogo e skul idwaro no ketnegi seche mag donjo kendo wuok e skul kaluore kod hikgi. Jotend skunde bende idwaro ni ong'i kaka jopuonjre kaachiel kod jopuonje bede skul kipimo kod kinde mamoko kendo go lipot kapo ni kwan gi omedore. Kaluore kod medruok thuolo landruok tuoche malandore kod pi, skunde idwaro mondo oket okenge makare moting'o chiwo pi maler, rito chope maber e kind chenro mamoko mag ler. Kamano bende migao mar somo dwaro ni mondo oket chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre kod jopuonj manoyudo midhiero mar piyo ula kod koth mapek mosebedo ka chwe e pacho ka. Ewi magi duto tiyo machiegni e kind jokanyo mopogore ne ikruok kedo kod midhiero machalo kod mae dwarore. Skunde obed kod tudruok machiegni kod jopuonjre kod jonyuol ewi weche manyalo tucha. Chal mar jatend migao mar pur Mithika Linturi koro ni e lwet komiti moyiedhi mar od bura ma winjo bura mar thiche oko tok komiti no tieko winjo bura kawuono. Komiti no mar ji 11 motelne kod jaod bura Naomi Wako koro dhi ndiko ripot margi kendo chwalo ne od bura chieng' wuok tich e romo moyiedhi mar jood bura. Jood bura kata jaod bura Mabumula onyiso komiti no ni Linturi nyaka dhi pacho kaluore gi mbolea mabandia pacho ka. E kinde ma Linturi to pod oramo ni oonge gi teko mar weche kata mar wach kelo mbolea e pacho ka. Chris Owino leronwa mathoth. Bang' ndalo adek mar bura mane opong' kod ywarok, buge mar hera kaachiel gi lal mar Okinde, komiti moyiedhi mar Naomi Wako koro dhi romo kendo ng'ado bura ewi paro mar thicho oko jatend migao mar pur Mithika Linturi. Komitino mar ji 11 dhi ndiko ripot margi ewi paro matero pacho Mithika Linturi ma itudo kod mbolea mabandia pacho kae kendo pedho ripot makamano ne od bura chieng' wuok tich juma manyien. Jakom komitino Naomi Wako osingo ni komiti mare dhi nono weche duto mane ochwal e nyimgi kendo ng'ado bura maratiro. We shall analyze each and every evidence that was submitted to this committee by all parties and make our findings in accordance with the requirements of Article 152(9) of the Constitution. Jack Wamboka kod Okinde mage onyiso kweth mar Naomi Wako ni ne gipedho neno moromo mar tero dala Mithika Linturi kendo kwayo komitino mondo omi jopur mane ousnegi mbolea mabandia ratiro kuom tero pacho Mithika Linturi. As the minister stands here to try and run away from responsibility, yes, farmers were affected. Farmers who are protected by Article 46, which provides for protection of consumer rights. Yes, poor farmers. So as the committee deliberates on this, please bear in mind that farmers were affected, farmers are crying. We cannot sit here and pretend that you are not addressing the issue, whether it is substandard or fake fertilizer. The question remains, had the CS done his job and not slept on his job, we wouldn't be where we are. Okil Kamaloka maduong' mar Jack Wamboka John Haminwa okawo chung' motegno
ni Mithika Linturi ema nyaka kaw ting' ewi biro mar mbolea mabandi e pacho kae kaka jatend migawo mar pur. As a minister in charge of food security, and we are asking very respectfully that you must go. You will be failing in your duties if you do not make the finding that he should go. It will be disastrous for this country to allow people to sleep on their job and we come and politicize or give excuses. Kenyans need value addition for their money. Okil Kamalo Kamar Mithika Linturi Mudhomi Thiankolo onyiso komitino ni bura mathicho ko jatend migawo nyaka yiengore e mise mar neno moromo ma ok weche mag awinjo. You kept hearing from the mover, from his council, that perception is enough. Because we have such a bad perception, such a bad single story about these men, we should send him to the guillotine, we should crucify him, and if we allege he has killed somebody, we don't even apply our minds. It is Linturi after all. Linturi sayo ute fwambo mapacho kae kuom lando kondiko weche mag miriambo ewiye kuom thuolo mar higni 7 mokalo kaka yo mar ketho nyinge. Mabiro e kinde mamoko kuom jokanyo mag komitino mawuok e riwruok mar Azimio odhanjo ne bura makamano e mano magiwacho ni komitino oyiengore nyakonchiel. Ponono ni thoth jokanyo mag komitino osiro paro mar golo e apisi Mithika Linturi, jatend piny William Ruto biro teng'o lwete mogo. E komachielo, Linturi biro dhi nyime kod telo ne migawo mar pur, poni thoth jokanyo mag komiti mar Naomi Wako owito oko bura makamano e ripot margi. E bura mokwongo mar thicho oko jatend migawo e apisi e bwo katiba mar 2010, komiti moyiedhi mar od bura motelne kod jood bura Naomi Wako osingo mar chiwo ripot mar atiro ne od bura chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Ne en mor mokalo ne kambi mar Royal Media Services kane jalup jakoma mare Gathoni Macharia opuodhi kuom dongruok e sekta mar fwambo pachoka. Poth makamae ochiw kokale chenro mar All Africa Media Leaders Summit. E nyasi manotimu tieno manyoro bore Nairobi, Gathoni Macharia ma en jalup jakom e kambi mar Royal Media Services nopuodhi kod mich mar Lifetime Achievement Award ne tije mar dongruok e sekta mar fwambo pachoka. Goes to one Purity Macharia. She's the recipient of this Lifetime Achievement Awards. Purity Macharia is the Vice Chairperson of the Royal Media Services. Renee Macau will be able to receive the award on her behalf. Gathoni Macharia opuodhi e keto kenge kokalo tesende mag Royal Media Services moting'o tesende tipo adek mano Citizen, Ramogi kod Inoro, kanyakla kod Nyakalondo maromo 14. I stand before you deeply humbled and profoundly moved by this Lifetime Achievement Award. To be recognized by esteemed peers and colleagues is an honor that resonates not just through my career, but through the very core of my personal ethos. Royal Media Services has been more than just a workplace for me. It has been a garden where my passion for media and communication has been nurtured, a platform where I've had the privilege to inform, educate, and entertain our beloved audiences. This award, while it bears my name, is truly a testament to the collective spirit and dedication of every individual at Royal Media Services. This award is for the nights, the late nights, the breaking news, the stories that changed lives, and the voices that found a home through our channels. Korwa Commissioner Elo Mrs. Macharia, apisa e kambi mar Royal Media Services Renee nosomo ote mare kochiwo morne e yudo mich makamano mochiw kod All Africa Media Leaders Summit. We are also proud of Citizen TV, which is Kenya's #1 national broadcaster that is English-based, and our more recent babies, that's Inoro TV that transmits in Kikuyu, and Ramogi TV that transmits in Luo, which are all current market leaders. To my family, my anchor and my compass, your unwavering support has been my source of strength. To our viewers and our listeners, your trust is our most cherished award. As I accept this honor, I'm reminded that our journey does not end here. The landscape of media is ever changing, and we must continue to adapt, innovate, and lead with integrity.
Joma moko mopuodhi e michno oting'o mane en jatend piny machon ma Nigeria Olusegun Obasanjo ma bende ne en jafwambo. Jaod bura ma Kasipulo Ong'ondo Were owuok oko bang' ling'a kuom thuolo tok nek ma koch mar Evans Okoda manyocho negi e yo magalagala kendo bol ringrene machiegni gi ode manirawinji e boma ma Oyugisa. Ong'ondo Were ne oloso e boma ma Nairobi bang' weche moko kere mbui ni oluonge e log tich mar Okwach Kich mondo ndik dhoge kotenore gi nek makamano. Weche ma wacho ni ok gin adiera ka okwayo jopiny mondo omi Okwach Kich thuolo mar timo nonro e wi nek mar Evans Okoda. Dongu neno kama antieni. Ka giluonga de ok abedo ka. To bende kata ka giluonga Okwach Kich nigi lony. O giluonga through third party. Third party ma ginyaluonga ka lawyer. Gin en under investigation gi jo DCI. Wadwa ni politics gole. To en gima lit onge thomoni ja ODM kata thomoni ja UDA. Koro wadwa ni sirikal omi thuolo. Raia u keep off gino. Raia ka in gi wach tidhi nyiso Okwach Kich tiweyo gi timo investigation. Ok wadwa political interference. Omiyo activist ging'ere mosike police station. Gidhi to ka gidhi to gichiw information giwe DCI utitijgi without any interference at all. Oganda e kaunti ma Migori ogolo paro ma opogore ka otenore kod okang' ma okaw kod tend ODM mar ng'ado tudruok e kinda duond burano kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita. Mae tok ne orem e chopo e bura mane oluongo kod ODM mar nono tulo ma kinde ka kinde e kaunti ma Migori. George Juma nigi mathoth. Tarik 8 madweni tend bura mar ODM ne olando ne githegore kod jobun ma Uriri Mark Nyamita bang' rem chopo bura mane oluongi kod ODM mar nono tulo ma Migori. Okang' mane okaw kod ODM ma thegore kod Nyamita osekelo paro mopogore e kaunti ma Migori. Kawambe wa jo kaunti nwaluongo jogi manwandiko ne national office barua kendo we really welcome decision mono e party malo. Isipokuwa banka ODM otimo patri takwayo the security council ma Migori county led by the county commissioner ni gimbe gikawe patgi mondo gi restore peace e Migori. Pongo Nyamita kik dhidi kod buro nikech Nyamita kata ne onge party to Nyamita ne nigi jopiny. Jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori ka otelnegi ko jagoro mar ODM e kaunti ma Migori Joseph Olala wacho ne gimor kod okang' ma okaw kod tend ODM mar thegore kod job ma Uriri Mark Nyamita ma giwacho ni ok osebiro kochung' motegno kod ODM. Chuny osejok gi ODM kaka party. Weya thuolo kaka na osewach ni koro in uwuon wakiai. En adier ni wakiai kendo ODM kiai. Omiyo wadong' gi kwe ibedhi adhia gi kwe. Riwruok marwa kaka oganda very important. Pani ma is an eye opener nikech ODM osebedo ka very lenient gi jogene. Ng'ato nyalo timo makosa nikech iwacho ni kosa mokwongo ken kosa. Kopo ni ba ikoso to luongi tidhi ndiko dhogi mana kaka buor notimo inyalo miyi pardon. To kitimo kendo michaki keto wich teko wa ina mena waneno godo mheshimiwa Mark Nyamita kotimo. To koro party onge gi option ko gibedo expelled that is okay. Olala wacho ni okang' ni ma okaw kod ODM dhi bedo puonj ne jokanyogo mag ODM moko biro kaluwo chike mag duond burani. Ad pura manyo ng'ade gono ada wacho ni kaka Migori County odhi kelo nwa jingo mar party marwa kendo odhi kelo luor makende ni party supreme molo ng'at moyierno. E seche ma jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori siro kang' ma okaw kod tend ODM joera mag jodbura ma Uriri Mark Nyamita to koro kwedo okang' machal kod mae ka giwacho ni jatendgi ni ok ne omi thuolo mar wacho makore. Ok wabiyie kata dichiel justice oluongo jogo ket piny maber kabisa nikech weche duke loso. Giramre Nyamita pok obedo kod keth ma bende koro nyalo miyo tend ODM wite oko e duond burani. An nakwayo niya kapok ne ging'ado bura seche duto te kata nyathini kokoso ni e dala jowadwa dang' ing'ada bura ka nyathini odhi kwano
Mak, nini kiduogo, kawuono kikidonje dalani. Nyamita ne orem chopo bura mar nono tulo manowuok e kaunti ma Migori, bura manoluongi kod tend ODM e log tich maduong' burani ka jotelo mamoko obedo ne oluongi ma oting'o gavana ma Migori Chilo Yako, jobura ma Suna West Peter Masara to ne ochopo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji ariyo oseresi kowuok e ot mane ogore piny kendo umogi e boma ma Kanduyi e kaunti ma Bungoma okinyi ma kawuono ka chenro mar manyo ng'at achiel machielo to pod dhi nyime. Kaluwore kod komishona ma Bungoma Irungu Macharia, ji ariyogo oter e kar thieth e boma ma Bungoma. Ji adekgo noyudore masirano e kinde mane gimanyo chumbe e odno mane bathe nosechak muki ne chiwo thuolo mar yaro alap tuke ma Masinde Muliro. Wale ambao walikuwa naonekana tulikuwa naona watatu, wawili tayari washaokolewa, alafu mmoja bado ndiye yuko ndani pale ambao wanaonekana ndio unasikia mashini inakata, tunajaribu kuwaokoa. So saizi yenye inaendelea kuna mmoja ambaye anaonekana pale yako. So tunaendelea kuchimba pale chini pale yako ndio tuweze kuregeza ile sehemu ambayo imemlaia na imefinya sana. Na tunahakika kwamba kwa muda usio mbali sana, kitu kama dakika 30 ikiwa nyingi, tutaweza kumtoa yeye mwenyewe yuko hai. Tunaomba Mungu aendelee kwa vile mpaka tumuokoe na atibiwe na apone. Hatuna uhakika kabisa kama kuna wengine. Kenya Red Cross wamehoji watu, wanauliza ni kama walikuwa wangapi, na tumeuliza wengi. Kunaweza kuwepo ama kusikuwepo, lakini sisi tunachukulia kwamba wanaweza kuwepo, ndio tusichukulie, tusiache hii kazi ya kuokoa, pengine kulikuwa mtu. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Muuzaji akaendelea tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this maintain your position. Either you the fire goody local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno.